Koro nyiso ni gimbe yudhe go kata gin nyogen ke bundni. Manyo girita go. Mani Nyasaye manyo konya. Gima dwa bire kindwa sani makoro jachunge mawuok gore gi joyuth. En gima wich kuot anyanga ta dwa konoge ni kawuono to chingo kuwi podho ne koko make. Ma koko make to kiny abiro mobilas jopiny ma make go kenda wuon. Nyakora mogo medo kwayo ganda luo to kod oganda duto maneno mondo miyo nyakwe kamoro amora ma gintiere kinde ni mar jitimo yiero to kod mabende ji dhi nyime gitimo campaigns e gwenge mopogore opogore. Ka odhi nyime moko kuom jodolo e kaunti ma Kiambu okwayo duol mar IEBC kod bad obila mag okwach kich DCI mondo tiek ywaruok mamuoche kinde kaluwore kod meko mag mwandu moko mawachore ni mag yiero ma dwe mar 8. Kotelni kod jadolo Jomo Muita mar AIPCA bade mag Atundu gikwayo gai mar DCI George Kinoti kod jakom mar IEBC Wafula Chebukati mondo bed piny mar loso weche makoro sani medo kelo luoro e chuny jo Kenya jumbe 2 kende to Kenya dhi yiero. DCI kod IEBC osebedo kod ywaruok bang' nyocha mak jopiny Venezuela moko mawachore ni ne olidho modonjo e pacho ka kod mwandu mag yiero koting'o masin matin mar kano nonro flash disk, ramuon mayango masinde mag jolut ombulu stickers kod kompyuta matindo mago laptops. Ombi letu kama kanisa ni ya kuwa hizo pande mbili ambazo ziko na mvutano watafute namna ya majadiliano, na pia tukumbuke ya kuwa Kenya ni yetu sisi wote, na kazi ambao tumepewa na Mungu tuifanye kwa njia ambayo ni ya maadilifu sana, tukijua ya kuwa nchi yetu ya Kenya ikiwa na amani na ikiwa na utulivu hakuna mtu ambaye hatanufaika, lakini wakati unakuwa na malumbano na shida kila mtu atakuwa kuumia. Kwa hivyo ningeomba pande zote mbili zipate nafasi ya kuongea na kujadiliana mambo ambayo inatuhusu kama Kenya. Tungeomba IEBC isimame imara, wachikane na DCI na watu wengine wote wanaweza shikana kwa hiyo njia, waongee pamoja, waangalie nini inaweza kuwa mbaya, kama hii mambo ni ukweli ama sio ukweli, na ndio mwananchi apate haki yake na wale wanasimama vitu wapate haki zao. Na IEBC tungewauliza sana wasitegemee pande yoyote, wasimame imara, wafanye equalization ya kila side yeyote, na ndio tukue na amani. And I hope that this is something that IEBC will address and come out clean, because that is very, very, very important. Nobody, either those vying for political positions or those that are elect, would want to see a situation that we will kind of elicit emotions, because this is the wrong time for people to have for this country to be on edge or to have emotions or tension. Nyasi mar goero kamano ne obag ne jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kudong jumbe 2 to kinde ne rumo ka odhi e yweyo. Jatend piny ne okawo thuolo e nyasi no manyo bagi kar jot mare mar puoyo tije mar kar jotno kum chiore kendo tiyo ne piny Kenya kane opuoyo gi kum sire kendo ni ochopo kare ting' mare ne oganda jo Kenya. Nyasi no noywore kod jotend din mopogore opogore kaachiel kod jotich duto mar kar jotno. Jahazi ya serikali ama nchi haisimami, yaendelea. Sisi tulichukua usukani kutoka kwa wengine na tutapatia wengine, kwa sababu nchi lazima isonge mbele. Yangu kwa sababu vile tulipata wengi wenu mkiwa hapa, wengi wenu pia tutawawacha hapa, na yangu ni kuwaomba vile tumefanya kazi pamoja, pia mshirikiane na hawa wengine ambao watakuja, na muwasaidie pia kutimiza mengi na makubwa hata zaidi, na ndio hii nchi yetu iweze kusonga mbele. We just want to ask that the Lord will bless you,
that the Lord will keep you, that the Lord will strengthen your codes, that the Lord will enlarge your territory. But above all, together with your family, that no pestilence will come before you, that 1,000 may fall on your right-hand side, and 10,000 will fall on your left-hand side, but no harm will come upon you. We will miss you. You miss us, but we will miss you more as your staff, and we will miss you the most as the president of this republic. Kadhi County ma Kisumu apisas magarita kwe bade County ma Kisumu Central kotelnegi OCPD Anthony Maina kod jata year returning officer mar karod bura ma Central Yegon Kibos onyiso ikruok marita kwe motenore gi weche yiero bang' yudo tiegruok makende wi chike matayo weche yiero. Kaluwore gi Yegon Kibos giseketo ikruok makare gi apisas go e yo makende maneno ni yiero mabiro obiro tagi kwe. Kotwak gi jofwambo bang' tiegruok makamano kar chokruok mag Mama Grace e chuny boma ma Kisumu, OCPD ma Kisumu Central Sub-County Anthony Maina bende nomedo ni gisebedo gi twak makare kindgi gi jopiny neno kaka ginyalo nyayo kwe motelo ne yiero to kod tok yiero. We are officers of the leadership of the security officers in Kisumu Central. Today was basically to bring together and have a common understanding in as far as election security is concerned. We've gone through processes delineating election offenses to do with election offenses, the roles of security officers, how ready and prepared we had, the number of stations they are now informed, and our way forward in terms of training. And I do believe now we are a teamwork in terms of election security, and I think Kisumu Central we are set and ready to go. We have made adequate operational plans to cater for all and any contingencies before the elections. We have done a lot of training to our officers on issues of public order management. We have done a lot of training on election laws. We have made adequate preparations on what to do during the elections. We have made adequate preparations on what to do after the elections. And we think we are ready. We have done scenario-based kind of preparations. Best case scenario is where everybody is campaigning peacefully, which we largely have experienced, where everybody is going to vote peacefully, where elections will not be disputed and will not have any kind of skirmishes. That is the best case scenario. Guided by experience, again, we are ready for any eventuality where maybe disputes, where campaigns do not go on peacefully, where elections are disrupted. In either case, we are very, very well prepared for both of those two scenarios. Ekorom ga jonge wach ma lit kendo iluo machiegni kwan jomo itonge magi kalure kod masira mar bas mar kambi mar Modern Coast manyogore piny olalo manithi koro chopo 33 magi onge kod komishona mar arita e gwenge makono Evans Achoki bang' chenro mar manyo ringre joma moko dhi nyime okinyi makawuono kendo ringruok mamoko yudi e kar masirano. Okoni idhi ywa oko nyamburko no mar yango kadibed ni nitie jomoko mapodo moko e bwoye. Tendarita ojojo riembo mondo lure kod andika machiwo siem ne joriembo kinde ka gitiyo kod apeyni mondo geng' masiche mamoko mag apaya. Joma nyo yudo hinyruok dhi nyime gi yudo thieth e kar thieth ma Chuka kod Chogoria. Ramogi wa oro ote mag kuyo to kod lita ne jogo bende owito anyola mag kata familia mage masirano makoro sekao ngima ji mathoth ka joma moko podhi nyime gi yudo thieth. Wan gi geno ni gibiro bedo kod kwe. Kodhi County ma Homa Bay jolupo mawuok e chula ma Takawiri, Remba, Sena, Ringiti mantie nam Lolwe oyiere ka achiel gi jotendgi mar weyo tich chieng' yiero mondo gidhi gi luto ombulu. Magi biro timore ari chieng' tarik 8 nyaka tarik 10 mondo migi thuolo mar goyo ombulu. Josiasa mag ODM e gwenge mag Homa Bay ne obedo e kanyakla mar jolupo go mondo kik dong' chien ma ok oluto ombulu ka jolupo ma Homa Bay ni kod kwan ji mathoth ma sani geto gi josiasa mondo kik rem ma ok oluto ombulu.
chula mfangano ka Remba, Ringiti, Takawiri, gikuone mamoko kwa wacho ni ng'ato ka ng'ato kochopo tarik 7 kwa tudore gi BMUs magwa kochopo tarik 7 to weche mag nam koro waloro matin mondo ng'ato ka ng'ato dogi kamogoe kura mondo tarik 9 yude kosedok koikore ne go kura kosego kura koduogi mondo weche mag nam odhi nyime mae mondo wane ni 100 kura wagone Raila Amolo Odinga. Nwasebedo e constituency ni ndalo 2 mosekalo ka wawuoyo gi jolupo mondo mi giwuog oko mondo gidhi gigo kura ne Raila Amolo Odinga to gi chamawa mondo mi wawin election mabiro tarik 9 dwe mar 8 nine kech jo lupo akwonde mopogore opogore to kadiponi kura onindo to kura noero nyalo hinyowa. Gima wasebedo kwatimo en paro ne ogandawa ni kochopo tarik 9 dwe mar 8 ng'ato ka ng'ato dog gweng'gi, ng'ato ka ng'ato dog e polling station mare mondo wago kura ne sirikal manyalo parowa kaka jonam, wago kura ne sirikal manyalo paro dwach jo Suba koni gi dwach jok modak e islands machalo Mfangano. Aparo ni en gima kata gimbe ne giyiere kaka jopiny ni nyaka chakre gima watimo ni pogi neno ga kuom jotelo mang'eny watimo gima ber negi maging'iyo ni kaka wachako ni wuodhni ogik gi rwakruok maber mondo mi wadhi e yiero kwa tegno magisewinjore ni tarik 7 weche mag nam koro onge ji oikre mondo ji odhi ogo mbala. Erokamano. Nyakoromoga jowang'wan bende omedo kwayi mondo mi iikri mondo mi idhi ilut ombulu kochopo tarik 9 dwe mar 8 higani. En tingni mar yiero jotelo ma biro tiyo ni kaka idwaro. Antiere kod jogo ma loso koda e kinde ma weche manyien dhi nyime kokalo kuom namba mar 23600. Aneno ng'at maluongre ni Omosh Digaro Land Cruiser. Jo IEBC mondo ler ne jo Kenya adiera mantie e kalatese mano donje pacho ka apoya mano kanyo Omosh Digaro ndala 14 mondo miwadhi yiero maduong' mano Sara Singa nyakwaro dongo owacho ni en bendo kwayo mondo ji obi ugo kendo olut ombulu. Ntiere ng'at maluongre kaendi ni Jicho Mchanganyo wacho ni wuok Nyadorera owacho ni nenore ni weche mag yiero pod ok oket makare gi kwayo IEBC mondo mi wuog oko kendo ler ne jo Kenya mago matimore. Christine kiwuok Nyandi Homa Bay County iwacho ni kwayo mana kwe kende kinde makoro wadong' gi ndalo 14 to piny Kenya dhi e yiero maduong' mabiro. Mano ng'at maluongre ni Vincent Obiero Woodgame Wagai wacho ni neno news ka intiere Rongai. Jaod bura manyatike Omondi Anyanga oripo mak mondo lu kode dwaro mar duond buch chik. Erokamano Vincent Obiero ka intiere miwuok in Woodgame Wagai kata kamano saneno achiel kachiel ka intiere Rongai. Nyakwaro moga jwang' kik dhi mabor pod wantiere gi mathoth mawaikoni. Timo orako kinde ka kinde nyalo duoko piny gamo tuoche mag nyarogno. Bende onyalo duoko piny adundo mag wecho matek kendo konyo adundo mondo oti makare. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nyakoromoge jwang', chenro mar rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich. Chakre sa 12 nyaka sa 6 odiochieng'. Kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith.
twak magero ganda. Chakre rupiny, wakelo nu jolony ka warango chal mar piny Kenya. Kaeto, wadonjo nyake chenro mar mbaka oromo. Mbakano, watude kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ongao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en rupiny. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. We will get money for Kenyans back. David Mwaure, Mar Agano Party. Tuko tayari tarehe 9 mwezi wa 8. William Samuel Ruto, Mar Kenya Kwanza Alliance. Mko tayari kutembea na sisi? Raila Amolo Odinga, Mar Azimio la Umoja One Kenya Party. We have wealth in our country. Kod Professor George Lushiri Wajakoya, Mar Roots Party. The Presidential Debate 2022. Tarik Prario Gauchel Dueni, Chakre Sapar nyaka sang'wen otieno. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Erokamano nya kwa Ramogi kumedo kete e Ramogi TV chenro mar migago. Jalar kom 10 piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga. Kawuono romo gi grube mopogore opogore koting'o joriemb boda boda gi mine mawuok e din mar Islam. Achiel kachiel wadhi nyaka e gwengego kama bende orome kodgi mondo mi winje ni to chenrono dhi nyime yo machal nade. Tuongoza kwa Kenya mzima. Akituambia left tutaenda left, akituambia right tutaenda right. Shikilia huyu kitana, na sisi wanabarabara tuko nyuma yake, na sisi Kenya mzima tuko nyuma yako. Asante sana. Bora power. Tuko Nairobi County, si ndio? Na siku na mwenye boma. Chairman Nairobi County Misanganga, karibu tukaribishe kwa boma. London. Boda power. Baba power. Baba power. Thank you. Mheshimiwa wetu na the first president of Kenya, huyu sio mwingine bali ni Samuel Ong'ang'a Walaga, ambaye ndiye regional wa Nairobi, na tunashukuru sana kuwa na wewe hapa. Tumekuwa tukisema na leo ni leo. Kwa hivyo vile tuko hapa, mimi niko na bodaboda ambao wako hapa, bodaboda 2,000 kutoka Nairobi County, na wameamua hawa ni machairman, na nyuma ya hawa machairman tuko na bodaboda 80,000 ambao wameamua kula yetu haipotei, ni ya baba. Obi moja, obi ya watu wa Nairobi na viongozi wangu mashaman wenye wako hapa, tunakutuma baba,
utuongeleshe Bwana Igathe akuja kutana na hiyo ofisi, tumpangie kampeni za Nairobi. Baba, tunakutuma kwa ndugu yetu Sifuna na timu yote ya Senate ya Nairobi, wakuje tuwapagie hizi dakika za mwisho. Ombi la mwisho kwa watu wa Nairobi, tunakutuma kwa mama county akuja kwa hiyo ofisi, na tuko na mkutano yetu ya viongozi wa Nairobi Wednesday jioni, tunyoloshe hiyo. La mwisho, Nairobi tumekuomba baba, katika nominations utupatie at least watu watatu watuwakilishe pale City Hall. Mimi nimesema ni Samuel Ng'ang'a Walaga na ninasimama kiti ya MCA Karen Ward na niko ndani tukiwa na baba. Haya, bodaboda power, bodaboda ria, bodaboda run. Haya, karibu wale wanaoingia. Niombe tusalie watulivu wakati viongozi wanaoingia. Niombe tusalie watulivu. Karibu General Badi, karibu Edwin Sifuna na karibu Abdul Swamad Sharif Nasir kutoka Mombasa. Karibu Dr. Mukhisa Kitui, karibu Nyakorom Gajwang' manokanyo romo maobagi mabende ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kaachiel kod jotelo mantie boriwruok mar Azimio la Umoja odiochieng' kawuono romo kod joboda bode kaunti ni ma Nairobi. Mano gin achiel kuom yore mag manyo sir kata manyo kumbulu motelo ne yiero maduong' mabiro kodong' ndalo 14 kende. Winjo ka giwacho kanyo ni gine machal ni gin kifungu mar weche mag campaigns mondo giriwre kodgi mondo gitimie e kaunti ma Nairobi e ndalo 14 ma odong'. Wadhi nyime waboduo mondo mi wane kinde ma bende Migosi Raila Amolo Odinga biro bedo katwak kodgi. Ka wadhi nyime, migawo ma thieth e kaunti ma Migori kaachiel kod jokanyo sekta no ochako chenro mandalo 10 ma gibiro chwalo ne oganda chanjo ma midhusi mar corona ka gigeto chopo ne ji 100,000. Chenro ma kama obiro seche mayangore ni kwan matin mar oganda e kaunti no oseyudo chanjo. Nonro mar migawo no yango ni ji maromo 207,000 oseyudo chanjo, manen kwan atamalo 33 kuom ji 560 mantiere kaunti no. Director ma weche thieth jopiny Kennedy Ombogo kane loso e kinde yango chenro no e sub county Marongo wacho ni gibiro tiyo kanyakla mar neno ni kwan joma kawo chanjo no ahinya gwenge mag Kuria East kod West sub counties makwan oganda ni piny moseyudo chanjo wuok kendo kawo chanjo. Kama kuom jopiny mano yore chenro no yango ni rem mar bedo kod ler ewi chenro no kod weche mosetudego osemono oganda mathoth rwake. Wakwayo ni ji, wakwayo ni biuru wakauru yath osipende wate nigi jo health mamiyo ji yath osipende wate. Jo health wuotho e miere, jo health wuotho e kanisni. Wakwayo pastors, wakwayo opinion leaders, joma nyaka jonyuol ni golu nyithindo kochakore higa 12 kadhi mbele mondo watimre nade mondo wakauru vaccine ni mondo kik wane midhiero magine go. Ok wadwa timo campaign nini okinyi otieno kawuono okiny wigni wigcha onego walor chapter ni wageto ji 100,000. Aneno ka ji chako kawo kendo figure wa improve. Chanjo ni ber ka ng'ato kawe nikech en gimi kawo nono. Omiyo gimi kawo nono ni kik chiemo moro ng'ato ywagi ka sama koro gino osedhi koke ywak ni ahed mane ndalo mane nono cha mana time. Omiyo awacho ni nafasi mwayudo ni en nafasi makende mondo mi ng'ato ka ng'ato onyako timre nade nyaka chanji. Kawuono ne wabire chanjo. Chanjo mokwongo gi mar ariyo. Kawuono abire booster mokwongo. Koro osechanja okane rach moro amora nyaka ne chanja. Anyiso joma pok okawo chanjo ni mondo obi okawo chanjo. Chanjo ni sami kawe ine morito ngimani. Sami kawe nitie kaka ogeng'o ni tuo mar corona ni kobiro
yudo ka dendi koro nyalo gore gi tuoche mag corona gi. Nyakoro Mkajwang' pod omedo paro ni midhusi mar corona pod nitie. Thuolo nitie podi mar kawo chanjo. Joma pok oyudo chanjo kawo dos mokwongo, jogo mosekawo dos mokwongo kawo mar ariyo, jogo mosetieko dos go duto kawo mano mar booster mondo mi wakonyre wageng' landruok mar midhusi ni mar corona. Ka dhi nyime riwruok jopuonj mag skunde primary osingo dhi nyime gi sundo duol mandiko jopuonj tich TSC mondo medgi osara gi kwan atamalo 60. Kolose boma ma Kitale County ma Trans Nzoia, jalup jagoro maduong' mar NAT Hesbon Otieno onyiso jatend migawo ma somo Ngire George Magoha mondo wedonjore weche osach jopuonj komedo ni jopuonj mana kaka jotich mamoko ni kod ratiro mar yudo osara makare. Before you tell us that teachers are asking for 60%, which is too much, you stop spending the money from the government Ministry of Education carelessly by opening classes, which can be opened by any other person. The other day when we asked for 60%, he was the first one interviewed and he was saying, "Hiyo haiwezekani." It is not the work of Magoha to talk about collective bargaining. It is the work of Magoha to talk about policies and CBC and issues of education curriculum. The issues of salary increment, let it be left between the unions and the Teachers Service Commission. And if they think we will retract by not asking for 60%, watch this space. Nekoro magwadhi e kaunti ma Kisumu kama midhiero mar oganda e gweng' ma Akingli mane Kisumu West e kaunti ma Kisumu. Omiyo jopiny owuok oko kendo golo duondgi ka midhiero ni en mar bimbe ma otimo lim tidi kendo masani ketho cham e puothe. Buogo koda ka ngima jopiny kendo weyo ranyisi mar kech mabiro bang'e. Millicent Adhiambo ne otimo limbe Akingli kendo miyo lipot machal kama. Ondiek ok bonj nono, okinyi ka okinyi, en ng'wech kilaw bimbe. Siende! En midhiero mosedak kodgi kuom igni mathoth, mana kaka jaduong' en Youl Ndede, ma ja igni 79, lero kod lit. Kai, achako dake 1977, machako biro ka. Onge bed maseneno. Ati mana gi chandruok. Omedo ni bimbe machandogi go nitie tieng' nyadiriyo, ka moko dongo juolo wich kendo joma mine gi chayo. Bimbe nitie aina die. Akocho ni nitie maayo koni to gi maayo koni. Maayo koni ma kon gi pogore. Kata kineno gi kera sund gi pogore. Maayo koni ok dongo. Gin gi bocho kama. To maayo koni opong madongo makata ni kineno ok nyal dhi bute. Wan joma mine ka bimbe onwang'o wa to gedwano ni mondo gigowa. Enu wigi kech kendo en chandruok mang'ongo. Jodak golero kaka bimbe go miyo gi asara mokalo kod mwandu magipuro ka mag ot bende giketho kod wang' teko. Gikethonwa gik mang'eny kabisa. Sani tangi nang'iewo ka endi maduong' pesa mang'eny. Bim no biro mochikore wiye mobaro kaka koro neneno endo. Takingli ka onge kwe. Akingli ka kipidho gweno bim mai. Kipidho alot bim ketho. Onge gimwa nyalo pidho ma wacham. Ok wapur. Kipuro bel bim chako kode kapod oti e dho lowo. Bando oketho kamano. Bim nigi ratiro mar loso, onyalo keto yenda mbewano mi pok onyumore ot. Kata chimbi mani itedo. Kedho tenwang' ka bimon beti otanda mo pielo mo dwanyo maisa teknwa wan joma mine. Luya magichwero e puodho dhi kayiem. Kotenore kod monj ma bimbe go timo negi e puothegi kalaro kodgi cham. Gino mamiyo ngimagi lurore mana e rito bimbe go. Kendo bimbe ng'ama nyalo ketho ni program makata ne na chieng' sande idwa dhi lemo. Tipuro kama to bimo donjo. Gidonjo in group kore kia ni ringi dhi lem, tikia ni modebari gi bim nyaka sa 6. Chuno ni ng'ato nyaka bedie dala. Ng'ato nyaka bedie dala mang'iyo gigi ma en either mama ama baba nikech nyithindo to dhi school. Kawuono Jumapil ji dhi lemo ana bet na rito bimbe nikech kaka githesene kawayo gi to bimbe dang' tie gi te. En riembo ma joma chuo ok bedi, ka joma chuo lao gitero gi to joma mine odong' e puodho. Puodho no be kidong'e tirwako longo gudu, eka modong' oluor. To kirwako rinda kamara kama, to kata modong' maiya maya tineno. Kata obedo ni migawo mochung' ne rango le mag bunge, noseketo otegu ne bimbe go. Giywak ni pod bimbe go medore ameda.
kendo sama ginego moko to migaono chalo ka gima dwani otim nonro mar kawnegi okang'. Sani gama gonkone ko beni bede chinga yenya. Nikidi bede chinga yenya chinga ingo rembi. Koro en chandruok chundi ni ne weche mo wuotho. Emi rwaki eme kede wuotho ga kudho kuondegi kirito bim. Kugeng'o ne kata bim achiel munego, jo Kenya Wildlife biro negi kawo bim gitero postmortem. Nidwa ng'ino neg bim. Ja piny ma en dhano kochiemo kata ka kech onego to mano ok ging'i. Bim to konegi to gitero postmortem. Bim important malo dhano. Giduol mar chandruok gichwalo kwayo ne piny owacho mamalo nyaka ma kaunti mondo chop irgi one kaka nyalo resogi e lwet bimbego mondo giyud fuong'ruok ma nyaka chieng'. Maka sirikal ne nyalo ng'iyonwa yore ma ginyalo ketonwago bim at bay, gigol bim mobed mabor matin. Giger kata kamoro to ochokie bimbego nikech ka duong' gode gi ng'eny bim space nitie. Gichiel kata kamoro to soe bimbego eko. Ama gikawgi to gitergi e game reserves kuonde minyalore mondo mi giwewa watiye maber. To moloyo mago duto onego gigolwa bimbe ka. Nikech bimbe chamo nyaka chiemo men nyathi ka nyathi a skul yudo kana osebiro chamo. Nyathi dok kech. Nikech osechamo chiemo ni nyathi ot. Ne ka ne odiochieng' ma lemo abet piny nikech arito mumba ni asomo mane dhot. To ka kore somo e dhot kenda kama tere kaka chunya gerre nyathi Nyasaye. Koro konywa uru. Maya wach mwadwaro maduong' ni mondo sirkal okony. Joluo nogoyo ngero ni radhni oka pier dero. Kata obedo ni migawo mochung' ne rango le mag bunge noseketo oteku ne bimbego, lego pod mayo jodak makingli kwe, dere odong' nono, chandruok oromo dhod chunygi, resruok ema gigombo mondo ngima anyuolagi makiny oyud lokruok mosiko ma ok ni bim buonjo to dhano ywak. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Akingli, Kisumu County. Erokamano Millicent Adhiambo kuom lipot ma bim buonjo to dhano ywak. Wan gi geno ni piny owacho biro konyo jogo modak Akingli giseywa kuom kinde mathoth kata kinde malach mondo mi gine ka gin bende ginyalo yudo chiemo kowuok e puothe. Ka odhi kadho nam chumbi moko kuom jolupo e kaunti ma Mombasa koni chenro ma piny owacho dhi godo nyime mar gero lalo mar dongo kundu, orocho malich mokalo chenro mag lupo ka achiel kod kwan rech manie namno ero. To kata kamano obedo ni piny owacho nosingo mar chulo gi omuom kaluwore gi rochruok mag kuonde mane gilupe. Gikoni kwan omuom mane ochiwnegi opogore kod winjruok mane gitimo. Joja oko nigi ler mathoth. Ma en dho wath ma Kitangaju manie od bura ma Jomvu e kaunti ma Mombasa. En ayanga ni jolupo e alwora ni daso mana lupo mar temo hapgi kaluwore gi yedhi manyachon mikonga konga kod nede moti kendo oyiecho rumo. Midhiero mapek gikoni ne ojukogi bang' piny owacho darogi kuonde mane gilupe mar chiwo thuolo ne gedo mar olalo mar dongo kundu kaachiel kod mano mar medo yaro wath ma Mombasa. Hivi sasa tangu mradi hii ambayo iliongia uvuvi umezoroteka sana. Tuko na shida kubwa. Huu ujenzi uliokuja umechafua vumbi, masamaki pia wamehama, wamerudi kule ambako wanatoka. Uchumi unazorota, tunasomesha watoto kulingana na uvuvi. Na kwa saizi inakuwa ni uzito sababu ile miradi imefanya imeharibu samaki, hatupati kitu. Sasa inakuwa kwa hatupati chochote, inakuwa ni shida hata watoto kusomesha. Alex Ndarawe manja kombi MU Makitangaju koni thoth singo mane ochiwnegi e kinde mane ilombogi mondo mi gidar pok ochopo nyaka sani. Gino makoro wegi akere keki ni mar gikia kuma gichom ka chenro to koro dhi karumo. Tulihaidiwa hapa na huo ujenzi wa SGR kama tutajengewa soko mahali hapa. Tulihaidiwa hapa tutajengewa cold storage. Tulihaidiwa kwa wavuvi watapelekwa pia training, kwenda kufanya training ili waweze kwenda kuvua nje. Sasa mambo yote hayo kwa kweli hayajafanyika mpaka sasa, yote yamesimama. Na hapa uvuvi hakuna. Vifaa vya kutoka nje hatuna. Mtu anataka kwenda baharini alafu anakuja na kama shilingi 150 na ni wawili. Wanagawana shilingi 70. Sasa hiyo inadhoofisha sana na wale wavuvi. En ywak mabende ichwalo gi mine mawaro kendo loko handrech mawuok e nam ataro. Nimelewa na samaki na mpaka dakika hii tumeathirika, hatuna manufaa yoyote ambayo tuko nayo. Na hivi sasa sisi jicho letu ni hilo bahari.
Tukiangalia hivi watoto wanasoma, hakuna school fees za kwa tulipia watoto skuli wamebaki manyumbani. Kwa sababu sisi ni wachuuzi hivi sasa, pia mabwana zetu ni wavuvi, wakienda baharini pia hakuna chochote, bahari zote zimefinikwa, watu wachimba huku na kule, barabara za jengwa, watu ambao tutalipwa hatulipwi. Sasa hii mabwana wakienda baharini hakuna chochote. Mtu anaweza kwenda leo karibu mwezi mzima yarudi nyumbani yakwambia hakuna samaki. Na sababu yote ni kwa sababu ya hizi miradi inayopita hapo baharini na hatuoni malipo. Tuambao tutalipwa lakini hatulipwi. Isha kwa sasa hata sisi pia tukishuka huku chini samaki hakuna, kwa sababu sisi sasa biashara pia sasa tumeanguka, kwa sababu hutapata samaki leo, kesho ukose, kesho kutwa ukose, uwe una zile capital bado. Matarajio yetu ilikuwa tupate pesa nzuri ambayo ingetusaidia, lakini haikuwa vile. Mvuvi wa kwanza alipata tu kiasi fulani cha pesa kama milioni, mwingine akapata 100,000. Sasa laki na pahali ambapo umefanya kazi yako miaka na miaka, 100,000 Kenya hii yetu ya leo inakusaidia na jambo gani? Tulikuwa tarajia list mvuvi mmoja kama atakuwa amekosa list apate kama milioni 4 ama milioni 3. En midhiero mabende juko jolupo e wath maka chonjo kaluwore gi gedo mar olalo makibarani. Mradi kama huu sisi tungekosa maji ya kunywa. Alafu mtu anasema anataka kura tena. Mtu nka miaka 10 unshindwa kututolea hii pesa hapa. Kwa sababu njasho letu panapoathirika siku zote, yule mwathiriwa anafanya nini? Analipwa. Kwa nini sisi hatujalipwa? Kwa hii miradi ambayo imeendelea, tulikuwa tunatarajia hata watoto vijana wetu wawe watandikwa kazi kama hapa kwa railway. Hakuna hata kijana mmoja ambaye alipata kazi, licha ya kuwa tuliondolewa mahali ambapo tulikuwa tunafanya kazi. Tupate boti angalau tutoke nje kwa uvuvi, maana hatuna kazi zingine ambazo tunajua. Magiti moreka jogo maloko handrech mawuoke nam lolwi to koni ohandgi koro dhi maber. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kapod wantiere gwenge ma kadhodh nam chumbi, moko kuom josiasa malaro kombe maonge duond bura moro amora Mombasa kwayo mondo migi arita moromo e kinde mag timo campaigns mekgi. Giywak ni gibedo gi pek e chopo e gwenge mopogore opogore ka giluor ni nyalo monjgi kod kweth makwedo dwaro margi. Vitengo zetu za usalama ambao ni polisi wachukue nafasi yao na wafanye kazi yao vilivyo, kwa sababu hatutakuwa na visa za watu kupigwa, watu kufanywa dhuluma, na bando tunaona wale watu bando wako kwa kiwanja wajapelekwa mahakamani, na kwa sababu ya ile kuachiliwa na kukataa kuchukuliwa hatua, ndio sababu unaona wanaendelea sasa, wanatoa mpaka mabunduki usiku kwa barabara, wanaanza kupigana. Ndugu yangu Awiti ambaye anasimama kiti ya governor Mombasa, juzi amewekwa pilipili kwa macho, na ni hizi tu vikundi hizi zinaleta vurugu. Kwa hivyo kama mnataka tukue na siasa ya amani, ni IBC iweze kufuata wale watu wanaleta vurugu, kwa sababu walitia sahihi ile code of conduct, na ifuatiliwe ndio tuweze kuwa na uchaguzi ambao ni wa amani, na tuone haki imetendeka wa kila mgombea kiti, akuwe ni MCA, akuwe ni women rep, akuwe ni governor, akuwe ni senator. Tupewe nafasi ya kufanya siasa ya amani ambayo hatuna kuwa na vurugu. Kawadoke gwenge mag Imbo mar piny Kenya, jachung' laro kom gavana wa Busia kod otiko ma DAPK Moses Mulomi oramo ni ok obi wuok e ng'wech malaro komno kata obedo ni temo dhire mondo wene jachung' mar ODM. Mulomi wuok apiaya kokwedo okang' ma jotend DAPK mokase ni mondo we laro komno kendo sir Polo Tuoma mar ODM kowacho ni en gi ratiro mar chopo e debe. Magi timore kinde ma koro dong' mana jumbe 2 kende to jo Kenya dhi yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Mimi pamoja na mwenzangu tunawania hii kiti kwa azimio la umoja, na tuko kwa chama cha DAP Kenya, na sisi tutapigania hii kiti. Tunaomba wananchi watupatie nafasi na tutaenda mpaka mwisho. Tutafika kwa box na tutahakikisha kwamba ile nafasi ambayo wananchi watatupatia, tukipata nafasi ya kufanyia wananchi wa kazi ya Busia, tutaifanya vizuri. Vile wananchi wanavyonijua mimi naitwa mchapakazi hapa Busia. Kuja pamoja na kutafuta kura kwa sisi wote ni muhimu sana, kwa sababu kila kura ina maana yake. Hata kura moja mtu anakushinda nayo,
unasikianga wakisema 50+1. So mambo ya hofu ama nini, mimi naona tu kura zetu zimeongezeka. Ile itakuwa pale debeni, hiyo ni mambo ya Mwenyezi Mungu ikifika wakati huo. The people who defected are not our competitors, okay? If the only person who's competing us, and if he defects, who will actually take seriously is Otwoma, Bunyasi, Mogoria and Olo. Nihakikishe tuko na kiwanda ya samaki kule Budalangi, kiwanda ya pamba kule Funyula, kiwanda ya njugu na sunflower kule Butula, industrial park kule Matayos, na ile ya mbolea na Mbale, na nikimaliza ile ya matunda Teso Kaskazini. Kuanzia leo tutafanya kazi kama azimio la umoja katika Busia County. Na lengo letu la kwanza ni kuona ya kwamba tumefanyia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga campaign ya kumfanya akuwe the 5th president of this country. Kama azimio tukitembea pamoja tutakuwa na nguvu. Lakini mambo ya kugombea tofauti itatupatia unyonge katika siasa hii ya Busia. Na ndio maana tumesema tunashikilia baba Raila Amolo Odinga. Na tukimtakia uongozi, lazima pia kama nyumba ya azimio tutembee pamoja na tuwe na kiongozi mmoja. Jalar kom jatend piny Kenya giotiko mar UDA mantie bo Kenya Kwanza William Ruto kwa Uganda kar ching'ud bura ma Nandi Hills mondo bi wogoko mar gone ombulu yiero maduong'. Ruto bende kwa Uganda makono mondo bi ogo ombulu ne jochung' mag UDA kende. Weche manenore ka gima geto jaod bura ma Nandi Hills Alfred Keter mosebedo kopogore paro gi William Ruto. Jotelo mane oteno Ruto e kampen mare oseo jatendo bila mar okwach kik George Kinoti magikoni tiyo go marach e rocho chenro mag yiero. Ruto bende ne otimo kampeni kuonde ching'od bura ma Keses kod Moi Ben ma jod bura mag Masan siro lwedo riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya. Watu wa Nandi Hills, jameni, nimekuja hapa kuuliza, tafadhali mkubali tubadilishe Kenya hii kwa kuwa na serikali ambayo itajali na itahudumia na itahusisha Wakenya wote. Ndugu zangu watu wa Nandi Hills, mnakubali? Sisi ni wapenda amani, na kama wakulima tumeingia Kenya Kwanza tukijua ya kwamba bei ya fertilizer itapunguzwa na kwamba bei ya mazao yetu itaenda juu. Tunaamini through agriculture na policy ya Kenya Kwanza hii nchi yetu itaenda kwenda mbele. Mimi nawauliza kwa heshima, si mnajua nimefanya kazi kule Kiharu, mimi nitashika yeye mkono na nimuonyesha hiyo kazi. Lakini tafadhali msichague mtu ambaye hana heshima kwetu, na watu wa kwetu wanatazama, wanashindwa kwa nini wanasimama na William Ruto, na hawa watu ya hapa wao wanatukana yeye. Nandi Hills constituency must count in the 13th parliament. Na lazima tukue na askari jeshi wa William Samoei Ruto kwa bunge. Nyakora mgajwang jalupo ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Martha Karua bende sani timo limbe mare kose tombulwe gwenge maga Thika. Karua bago campaign mage bomano mathika kawa winja ne kaka otwaka kod jopiny. Nyakoro mgajwang manokanyo jalupo gai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Martha Karua kautwaka kod jomabendo timo romo mare gwenge mag Thika. Achiel kachiel wadhi nyaka kuma migosi Raila Amolo Odinga bende koro romo gi kweth mag joboda boda e bomani ma Nairobi. Achiel kachiel wang'eni to otwak enang'o ma wachonegi. Sasa tangu tukutane na kiongozi wenu huyu Kevin, kila mahali tumepoenda bodaboda imekuwa inatangulia mbele yetu. Kila mahali tumeenda
boda boda kama karibu kilomita 1 iko mbele, nakuja imezatiti barabara, inashinda kada ile ya safari ya rais. Sawa sawa. Hivyo nasema shukrani sana kwenu. Sisi tulisema katika manifesto yetu ya kwamba sisi tunataka kuleta mapinduzi ya 3 katika taifa la Kenya. Mapinduzi ya kwanza ilimaliza utawala wa ukoloni, ikaleta uhuru katika taifa letu. Ya pili ilimaliza utawala ya kidhuluma na kimabavu, ikaleta katiba mpya. Sawa. Ya 3 na ya mwisho ni ya uchumi, the economic liberation of Kenya, na ni ya vijana. Ndio tumesema nataka vijana wawe kwenye kipaumbele katika hii mageuzi ambayo inakuja. Manake hii tunafanya kwa niaba ya vijana, ili vijana wainuke. Sasa tumesema Wakenya wako na adui 4 wakubwa: ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Sawa. Ufisadi ni ugonjwa namba 1 kabisa. Ufisadi ni adui mkubwa ya Wakenya. Yale shida ambayo inakumba bodaboda sababu ya ufisadi. Sababu ya ufisadi. Ufisadi iko kwa namna mingi zaidi. There are many facets of corruption. Ziko na mingi zaidi. Kuna wale ambao wanafanya ufisadi, wanaiba na kalamu. Naiba na kalamu. Ameenda pale tayari amenijua pale iko ni amepiga kalamu hapa, ametoa pesa. Anabeba. Kana pengine pande nyingine namna hiyo. Wewe hii kile bei yake ni ngapi? Hii bei yake ni milioni 1, weka hiyo milioni 5. Sawa. Namna hiyo. Sasa wale ambao wanadhulumiwa zaidi ni wale ambao weli washini hii. Atimudu ameiba unga sababu watoto amewacha kama wako na njaa. Aduda mkuu ile ameiba sukari. Huyo ndio anashikwa, anaambiwa wewe sasa tutachukua hatua kali ili uwe mfano kwa wale wengine huko ni. Lakini wale wezi wakubwa kule hawashikwi. Hii ugonjwa ilianza tukiona na macho. Ikaanza enea namna hii. Ilipoanza walikuwa ati amewacha mtoto nyumbani, yeye polisi anatafuta unga. Nakuta wewe unatoka kazini unaenda nyumbani. Kaangalia wewe unaonekana umeelewa. Hello. Ukisema ndio hapana fande. Wewe twende. Uko na nini? Batoa kitu kidogo. Unatoa ile huko naye kwenda na usirudie. Sasa ilikuwa inaitwa toa kitu kidogo TKK. Baadaye ikapanda ikiweta sasa toa kitu kikubwa bado TKK. Mwisho ikaitwa sasa toa kila kitu bado ile ni TKK. Ya watu hiyo imeenea katika polisi kila mahali, toa kitu kidogo. Lakini mimi najua na yale ambayo Jamidari amesema, lakini hii ugonjwa sio hapo peke yake. Kini chake ni kule tulitoka. Polisi ya ukoloni ilikuwa ni polisi ambayo ilipewa mafunzo ya kunyanyasa wananchi. It was a hostile police force. It was called a police force
She was supposed to deal with the natives. That mentality of colonial police bado imebaki mpaka leo. Sasa lakini sasa tuko huru. Wangefanya reform kama vile wamefanya reform kule Tanzania. Ili askari awe sio police force but it's a police service. There's a difference between a force and a service. A service ni yule ambaye anatoa huduma kwa wananchi. Yeye ni mtumishi wa wananchi. Anakulinda. Kule Tanzania hata kama nataka kushika, anakuja na kuambia wewe ati tafadhali ndugu, naomba nikushike. Millicent Adhiambo, Kaan Kisumu, Ma Ramogi TV. Oya, twende. Oya, twendeni. Twendeni bana. Ni wakati wa sisi wa mama. Ni wakati wa kupunguza bei ya stima. Buda, twende tukashukishe bei ya mafuta. Bei ya chakula kimepanda. Na ndio maana sisi sote tunaenda kushukisha. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. We will get money for Kenyans back. David Mwaure, Mar Agano Party. Tuko tayari tarehe 9 mwezi wa 8. William Samuel Ruto, Mar Kenya Kwanza Alliance. Mungu tayari kutembea na sisi. Raila Amolo Odinga, Mar Azimio la Umoja One Kenya Party. We have wealth in our country. Code Professor George Lushiri Wajakoya, Mar Roots Party. The Presidential Debate 2022. Tarik Prario Gauchel Dueni, Chakre Sapar Nyakasangwenu Tieno. Machiegni weche mag tuke. Jacob Crop